By the way, an ing'eni an ok akwiny ka kendo gir ng'ato ok anyal gamulo. Ke ok akaw ya Nyasache lo kawuondi. But nitie style moro ma gwen moko ng'iyoga godo ng'ato. Kwinyo moro nitie ma gweno moko osebi moloyo to gwend ji dadi. Nitie style moro monyalo duogo ng'iyi godo biduogo piny ne gweno to ng'iya ka gimong'iya nade koso wang'iyo kode. Kaito gima dhi bedo malit na ne adhi yudo ni gweno no pod tin malich. Ing'eni afadhali kata mana gweno moro maduong' mambasni kata ka ng'iyi. At least inyalo consider the matter. To ka nitie nyithi gwen moko madwa walo kode koro ni koro ni en thuon oparo ni ok anyal chamo. Achamo gi korona ni kaka osechamo wa malichni. Ji bende chamo njaru an medong' ka onge gima chamo. To gweno ng'iya mofuo kaka ng'iya mofuo no. Chamo. Onyulo bwana de unusikwedi bide dala ka bwana. Ha? Ibiro ka iparo ni wadhi kanisa te ka do. Onyulo. Mata wuogo to tang'o. Iwe no kaneni gima timo no bwana. Timo ang'o? Nyulo. Nyambeta nyone gi malo. Kurutu. Ayudi. Ayudi bwana. Kendo nang'ini dhi biro bende. Alo ka cham gweno ni. Detime nade? Adamana na ngani koke ka saloke malera we odhi mtagi. Oh, karimbi ng'ato ni karimbi mane job mitiyo kata job no ema tiyo ka. To ng'ineno ka ting'o ne mana wembe. In magi kogno ma ng'ato nya chiemo godo. Mago to kong'o. Mane mwatieko kolera e gweng' ka. Kari gweng' mane kelo kolera.